Ok en wach maber ahinya e mesa mar ohala kaluwore nengo mar teko sitima koro dhi chako idho kod kind 20% nyaka 32% chakre dwe mar ang'wen higani. Duol mochung' ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima EPRA koro lando nengo manyien mag teko sitima mibiro ti godo kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, oganda matiyo kod teko sitima biro chulo nengo mamalo kaluwore kod kaka gitiyo kod teko sitima dwe ka dwe. E milome mane ogol kod duol mochung' ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima EPRA, oganda matiyo kod teko sitima koro pog nyadidek. Jogo matiyo kod units matin ne 30, jogo matiyo kod kind units 30 kod units 100, to kod jogo matiyo kod units mohingo 100 dwe ka dwe. Chakore tarik 1 dwe mar 4, jogo matiyo kod units matin ne 30 biro chulo siling 12, medruok mar siling 2 e nengo ma gichulo sani. Jogo matiyo kod units mag teko sitima mohingo 30 to kokalo 100 biro nyiewe kuom siling 16 e unit achiel. Jok matiyo kod teko sitima mokalo units 100 biro ng'iewe kuom siling 29.9, medruok mar 32% ka opim kod siling 15.8 ma ginyiewego sani. Okang' ma kamano koro medo ne oganda pek mar ngima, ka bende oganda moko koro biro chuno mondo okuong tiyo kod teko sitima mondo kik rwakgi e rang'iny mamalo mabiro miyo ginyiewe nengo moidho. E nengo masani, Kenya Power chajo jogo matiyo kod units matin e 100 e dwe ka dwe e udi, siling 10 e unit ka unit, ka jogo matiyo kod units mohingo 100 to kokalo units 15,000 chulo siling 15.8 e unit ka unit mar sitima ma ginyiewo. Ne kembe matindo tindo, chudo masani mar siling 10 e unit ka unit ne kembe matiyo kod units matin e 100 e dwe ka dwe koro dhi lokore nyaka siling 12, ka bende kembe matiyo kod units mohingo 100 dhi chako chulo siling 16 e unit ka unit. Medruok e nengo sitima koro nyalo kelo medruok e nengo mwandu ma kembe loso e thurka, kama ohelni matindo tindo bende nyalo medo nengo mwandu ma giuso bang' medruok e nengo mar sitima. Nengo ma oland kod EPRA go gin mana ma itiyogo kapok omed ting' mamoko ma iluoyo ne oganda ewi nengo tokens mar sitima ma ginyiewo. Mago oriwo omenda kaka siling 8.3 ma sani ichulo e unit ka unit, ma EPRA wacho ni itiyogo e ng'iewo diesel ma inyayogo teko sitima e gwenge mamoko kaka nyandwat mar Kenya. Siling 1.8 bende ing'ado mondo ochung' ne lokruok e teko mar siling mar Kenya ka opim kod omenda mag pinje maoko kaka dola mar Amerka. Ka inyiewo tokens mar siling 500 sani, siling 225.6 kende ema inyiewogo teko sitima. Omenda mamoko ma en chiegni 54% dhi e ting' mamokogo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.